Neruru kamano kuom keto Ramogi TV kwa chaka ni buch jopiny gi mheshimiwa Anthony Oluoch mani kodwa ka en jaod bura ma Mathare to kamano inya kumiwa seche gi mheshimiwa. Kamano. To koro nyung'anyo kaka jood bura to ngire Njuguna Ndung'u be go bade piny. Ni piny tek pesa bende onge. Ma be gima winjore nu koso pod udhi mana dhi mbele gi ng'anyo. Mokwongo erokamano kendo amoso nyikwa Ramogi. Od bura nyoro no ng'anyo to gi ng'anyo gi gimomiyo od bura achiel kuom gik ma watimo kiweyo ng'ado chike gi kalo buche to gi nono weche jopiny. Wan bende ema wang'iyo pesa mar Kenya kaka tiyo wane mwapoge migepe mopogore opogore. CDF en achiel kuom pesa go. Wan gi budget kama 3 trillion. Budget mar CDF ma bende konyo japiny moloyo wach bazari. Sani koro ne wadhi e yueyo, te yueyo ni en yueyo ma nitiere jonyuol ma ok dhi yueyo, ok dhi chamo Christmas nekech gikia kaka nyithindo dhi sikul. Wan gi 2.5% mar pesa monego be ni donjo e bazari. Sani ne wakalo budget dwe mar 5, dwe mar 6, dwe mar Julai nyaka sani mago dweche madhi 6. Serikal nigi pesa magi nyalo timo supplementary budget. Sani Njuguna Ndung'u ni winjo kawacho ni nweng'o odok chien. To nweng'o odok chien nade to usuru udhi ukete e gimoro amora. Usuru okete e housing, usuru okete NHIF, idwa mede NSSF, gik moko te nigo osuru. Sani koro onge gimoro amora ma onge gi osuru. So onego beni nweng'o marwa dhi malo ok dog piny. Mar ariyo, otemo wacho ni nitiere gik ma osemiyo gi bagni e higa chielni. E higa chielni kata ka ni miyo dhako ich onego beni dhako no sani koro iye noromo, nodhi mondo mi odhi okonyre. Gichako mokwongo ni lweny manitiere Russia, mane momiyo pesa mar dola odhi otimore nade, bei mar petrol, mano giringo godo chiegni dweche 6. Sani kendo koro ne gidonje moro ka ni lweny mane timore Middle East mar Palestine gi Gaza. Sani koro gisieko ni El Nino. Wan wabedo kacha kitemo wuondo japiny to wuonda japiny, wane mwanono budget cha. Ma wang'eyo ni pesa mane okaw malich ni itero e disaster management kata El Nino onge. Ng'eny mar pesa okawe okete gik moko machal kaka State House. Ni State House ni oneno ni nitiere kaka koro sano dwano rwak welo e yo mopogore, odwano ger wing moro machielo monyalo kete welo 1,000 bilion osedhi kanyo. Ya, king'iyo gik moko ma priorities ma kalni odhi okaw. President iwacho ni nobiro e limbe mar ndalare. Matiende ni manga maloko e airport obiro kanoa Dubai, oringo dhi India, obiro biro ka olok kaunda suit moko morwako ka ochako ringo dhiyo. Koro gima dang' mi jaod bura kik ng'any enang'o kech chike gi magidwaro te wayalo makata kamoko nitiere magikalo ka ok wadwar to gikalo nikech chik mar political party gi democracy en ni majority biro bedo gi yorgi to minority biro bedo gi say. Mano e rolwa mar representation. Mago wasetimo. Kama konyo japiny madhi donjo e lwet japiny giminyalo yudo ma japiny yudo. Ok en kata pes county. Kiwuotho e alwora mar Kenya kaa, gik ma visible minyalo ng'iyo, gin infrastructure mag sikunde, gin police stations, gin ute mag chief moger gi CDF. Sani koro nwa medo bazari mar nyithindo ma up to 50% mar allocation cha en bazari. So gimomiyo ne wang'anyo en ni waparo ni serikal ni okawo jopiny ma wa represent od bura for granted to wan kaka the representatives bende gikawo for granted. To ngire Njuguna Ndung'u koni kata mana osare ma gidhi nyalo tago gi chulo. Udwa ng'anyo nyaka karang'o? Koso nyaka chieng' pesa no bi. Well, sani koro wadhi e rusa. Wadhi e rusa to gimomiyo nwatimo ng'anyono sani en mar ni mondo gibed ka ging'eyo ni wan kaka representatives mag jopiny. Wadwaro ni mondo serikal okaw wach mar japiny mondo oket seriously. To kata kane bed ni wadhi e rusa, ka waduogo, nitiere very serious things ma wanyalo keto piny, including
kata na budget magibiro godo manyien pod nitiere supplementary to magikelo e dwe mar 2. To ma ok onego bed kama kech gini en gima ondike piny e chik mane wakalo 2.5% onego bed ni donjo mar pesa michoko. Mae tim magitimo e political parties bende. Jogi wacho on the one hand ni giluoro systems mag governance institutions we mondo ti kaka tiyo. Sani since Constitution 2010 political parties gin instruments of governance. Chakre jomo yier cabinet ministers to jomo bedo elected ker nyaka piny, head of parastatos, jogo ni kanyo courtesy of ni there is a political party system or structure manotimo campaign mobiro modonje serikal. Emomiyo gintiere kuondego. So gigo oyiengi e katiba to emomiyo kane wadhie NADCO ang'eni pod ibire e point mar NADCO machiegni ni. Emomiyo nwawacho ni there must be fidelity to political party system. Kiweyo bedo ni gidonjo to gidwa ni mondo gikwal jok manitie kucho. Political parties inego by bedo ni gidhi gidiyo pesa moketi ma 0.03%. Sani ODM nigi areas madhi into 2 billion kaluwore gi Court of Appeal decisions mane oketi ni areas go okonego beni serikal wacho ni gibro chiwo pesa kaluwore gi gima gichoko. Onego beni timo gimiluongo ni program based budgeting. Political party miluongo ni ODM to gimokogi. Ginang'o ma gin godo monego gitim. Gin gi offices monego beni giyaw. Gin gi statutory deductions. Gin gi seminars. Gin gi sensitization and campaigns mag enlightening ji. Gigi gitimo nang'o. Pesa ni onego beni ichiwe kaluwore gi programs to gi chik so long as ni okokalo 0.03%. Sani ne giketo pesa kagibiro e supplementary budget. Pesa ni gidhi gikaw 900 million giduoko. Political parties te manitiere odongi less than 100 million. So emo wacho ni serikal ni nigi tugo mang'eny machuno ni wan nyaka jopiny nyaka waket tie wapiny. Wadonja ne wach mar NADCO report makori mulo no endo. Mokwongo report no